waneno ka itiyo gi jonjorego ma gin very violent, gi intimidate ji, gi harass ji, nitiere bribery, ng'eyo open bribery ma tamo kata ji mondo odhi ogo kura. Riwruok makedo ratich oganda e pacho ka mano Kenya National Commission on Human Rights oyango ni yiero madundo manyo bagi e pacho ka ne ok otime yor ler. We are actually retooling them to equip them with those skills so that when the grade 10 learners join senior school next year, they will be handled very well on CPE. Chenro mar tiego jopuonje mag sekondar ochakore ayanga motelo ne jopuonjre mag grade 10 donjo klas dwe mokwongo higa manyien. Kaka wan joluo, kaka wapuonjore kendo wamedo ng'eyo kaka wan jogo mwadakgo ma libamba bende wang'eyo kaka gin kodwa, gin bende ging'eyo kaka gin kodwa. Ikruok nyasi mar piny Luo dhi nyime kaunti ma Migori ka igeno ne oganda mopogore opogore biro yuoro e nyasi no. Machiegni koro Ramogi weche manyien mag kagi kacha, nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni riwruok mar johala ma pacho ka bade makadho wadh nam chumbi koro wuok oko kako ne sirikal mondo manyore mag fuong'o osuru ma ijuoge mwandu machopo e pacho ka donje dho wath mag mwandu kod mitero e pinje maoko. Jakom mar riwruogno bade ma Mombasa kod komishona margi Abud Jamal kaachiel kod mbetre ma Uganda Paul Mkumbia okoni okang'no biro bero lwasi mar ohala kod tudruok e kind Kenya kod pinje mamoko. Gitielo ni ma biro bero lwasi mar ochumi kod yuto ma nam chumbi. Kata kamano gidwaro mondo kas migepe mag sirikal mondo med jiwo yuto mag ohala. The Commission monitored these by-elections and they were kept out of 2 tallying centers, Chicago Primary School in Mbeere North and Mumboni Northward. They were kept out of those tallying centers and therefore we cannot make a decision on whether the elections were free and fair because we were denied entry. Gin mana jo apisa kende mane tamo wadonjo. Nikech mtokni wa gin mtokni mag sirikal. Ne nitiere kata jopiny mane dino yo mondo kik jo sirikal donji. Jo IBC nitie kaka onego giti mondo jo apisa jo sirikal gi jo piny ong'eni jo sirikal koka wan jo Kenya National Commission on Human Rights wan tiere gi tich mar monitor by elections. Waneno ka itiyo gi jonjorego ma gin very violent, gi intimidate ji, gi harass ji, nitiere bribery, ng'eyo open bribery ma tamo kata ji mondo odhi ogo kura. Nitiere kuonde mane wadhie ma youth nok dhi kata go kura nikech ka gidhi ne giluor ni ibro kawgi ni gimbe gin jonjorego. Chenro mar tiego jopuonje mag sekondar e kaunti ma Nyamira ochakore ayanga. Chenro ni geto chiwo lony ne jopuonje e wi kit somo mar CBE motelo ne jopuonjre mag grade 10 donjo klas dwe mokwongo higa manyien. Chenro no mano chakore odiechieng' manyoro kendo biro rumo chieng' Tich Abich e skunde yawuoyi ma Nyansiongo Borabu. Jopuonj biro yudo tiegruok e wi gigo madwarore e skunde mag senior kod ka gibiro iko jopuonjre ne somo makamago. Our senior school teachers have no skills, CPC skills or CPE skills, and that is why we are actually retooling them to equip them with those skills so that when the grade 10 learners join senior school next year, they will be handled very well on CPE. As the grade 10s come in, we are being prepared and we are going to prepare the other teachers back in our schools so that they know how they are going to be carrying out the curriculum implementation from the curriculum design, how they prepare their professional their reports, how they are going to prepare their assessments, how they are going to get the learners. And so far what I've seen, this CBE curriculum is basically learner-centered. Previously, the learner skills were not nurtured. Teachers could go to class just to teach. But in this case here, now they know how to handle the learners,
so that actually they are given time to explore on their own. They are guided. The teachers are not actually now teachers, they are facilitators. As the host of retooling the national exercise, our school has got enough facilities. But mine is to request the government to retool all the teachers in the preparation of grade 10, because very soon they are coming to our schools. Kaunti ma Migori dhi bago nyasi mar oganda kitgi kod timbegi ma ogendni mamoko ma oting'o Kuria kod Luya ma otelo ne nyasi mar piny Luo ka ogendni mamoko gi bende igeno ni dhi yuoro nyasi mar piny Luo kaka yo mar nyiso achiel mag oganda Luo kod ogendni mamoko ma odak e kaunti ma Migori. Mana ka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Malero maloyo welo 10,000 mawuok e piny Kenya kod pinje maoko igeno ni chopo e nyasi mar piny Luo ma higa ka higa ma higani idhi bagi e kaunti ma Migori. En higa mar 5 nyaka ne nyasi mar piny Luo chaki. Nyasi mosebedo ka kelo oganda Luo kamoro achiel, ka giporo weche ma otende kod kiti kod timbegi, weche mag somo, nueng'o mag oganda, kaachiel kod kata siasa. Ikruok ne nyasi ni ma ibago higani e kaunti ma Migori e kind tarik 15 nyaka tarik 17 dhi nyime kaunti ma Migori. Nyasi ni idhi bag e gwenge mopogore opogore ma oting'o dhowath Masenye, Thim Licho Inga, kaachiel kod mbalariany mar Rongo, kama oganda dhi yudo thuolo mar nyiso kiti kod timbegi, bedo kod tuke, puonj kod mamoko. Ka opogore kod kaka osebed ka itime kauntis makaluo e kinde ma okalo, nyasi ni e kaunti ma Migori ok dhi mana kelo oganda Luo kende, to bende ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Ochielo Yako wacho ni ka opogore kod kelo oganda Luo kamoro achiel, nyasi mar piny Luo ma itime kaunti ma Migori bende dhi tego wat e kind oganda Luo kaachiel kod ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Wa e Migori kaunti ka ni nyasi mar kitwa gi timbewa gi omed riwowa. Wagombo ni kaka wan joluo, kaka wapuonjore kendo wamedo ng'eyo kaka wan jogo mwadakgo ma libamba bende wang'eyo kaka gin kodwa, gin bende ging'eyo kaka gin kodwa, ma gikone kwe gi hera mogundho gi wat mopoto nomedre nikech sherehegi. Kaka yo mayango kit oganda kod timbegi mag ogendni mamoko e kaunti ma Migori, motelo ne nyasi mar piny Luo, kaunti ma Migori dhi bedo kod nyasi mar ogendni mamoko ma oting'o Kuria, Luya, ma bende dhi bagi e kind tarik 10 nyaka tarik 11 mar dweni. Seche ma wan gi nyasi kaka joluo mane i piny ka, nyasi bende nyaka wabedgo gi jogo mwagogo mbaha, gin bende kitgi gi timbegi nyaka washerekia. Omiyo piny Luo mar 5 mwatimo Migori kaunti ka bro chakore tarik 10 gi tarik 11 ka pod washerekea kata watimo mor gi nyasi mar libamba mwadakgo Migori kaunti ka. E seche ma ywak osebedo ni oganda Luo kiti kod timbegi lal, penjo maduong' ma osebed en ni to rawere nitiere kod ting' mane e nyasi mar piny Luo. Ere waketo kanyo. Nyasi mar kitwa gi timbewa en nyasi makende makonyo rawere. En nyasi mamiyo yawa matindo ma pok odhi matut e puonjruok kitgi gi timbegi thuolo mondo ging'e sigandgi, kuma ne giaye, gik kaka anyuolagi nodake, gi kendo kuma piny ochomo. Koro nyasi ni olose chutho mondo wan jogo man gi ng'eyogo wakikre gi rawere, to kendo rawere okikre kodwa mondo ging'ewa maber, wan bende wang'ere kodgi maber. En kaunti ma Migori bendo yango ni weche arita kwe kod mamoko oseketi makare ma otelo ne nyasi mar piny Luo. Malo welo gana 10 mawuok e piny Kenya kod piny mamoko igeno ni dhi chopo e nyasi mar piny Luo ma higani ma obagi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nya George Juma. Kawadhi nyime ni jalup jatend jotije sirkal Eliud Owalo ogolo siem ne josiasa matemo deko chopo kare chenro mag piny owacho mamalo.
Owalo loso bang' limo chenro mag dongruok mag piny owacho e kaunti ma Migori, kamoko ni josiasa moko keko mar thiro kata rocho tije piny owacho kaka yor manyo rak kod sirikal. Bende simo jogo momiyo rak mag piny owacho makawo thuolo malach kapok otieko. Owalo koni onge ng'ata ng'ata kata ng'ata achiel manyalo yudo rak ariyo mag piny owacho ka ji mamoko ni nono ahinya to kapok gitieko magin godo. Of implementation of government projects. Don't meddle in implementation of government projects. We are witnessing a situation where politicians are interfering with implementation of projects, where a contractor is behind schedule. The politicians think they can come in and start negotiating implementation timelines with certain implementing agencies. It's not going to happen in equal measure. We are urging all government implementing agencies not to act at the whims of politicians. All projects must be completed within the stipulated timelines, irrespective of who the contractor is. And if there is any undue political influence at any level within any sector of government or implementing agencies, please, that is why this unit exists within the Executive Office of the President. We will give you the necessary protection as is required based on instructions we have received from the President. Jopur kod jopith e kaunti ma Elgeyo Marakwet ojiw mondo chiw chanjo mar dhok kaluwore kod tuo momuoch mar achany kod mar dhok ma sani nego jamni. Jolony okonyo jopur ni homa kod aonda ma omuochno biro kelo lal mathoth kendo nyaka gitang' kendo kawo okang' mapiyo. Ka giloso e kinde sidho nyasi mar chanjo jamni e gwenge mag Kamariny mane otede kod jatend migawo mar pith kod pur Edwin Kibor e kaunti ma Elgeyo Marakwet, gikoni gitemo duto manyalore mar reso jamni. Foot and mouth disease in affect mostly ng'ombe. That is why tumesema tuanze leo hapa na Elgeyo Marakwet County tuko na outbreak kwa some few wards ya FMD, lakini tumeanza na wards yenye haina outbreak. Kwa BBR tutachanja mbuzi kwa Kerio Valley sana sana, na tumeona hata juzi kwa Islands BBR cases imepatikana, so tutachanja mbuzi kuanzia huko Kerio Valley mpaka Highland. Tusipo vaccinate ng'ombe yetu tutapoteza, na serikali huko juu wametusaidia. Sasa kama mimi ni mkulima, nimefurahia, nimekuwa hapa Kaptarit mahali launching imekuwa na nimefurahia. Were koso ndikre kaka jogo kura kagisingo tiyo kanyakla kod sirikand William Ruto. Gidwaro kendo kwayo ni dongruok mondo chopnegi ahinya to kony mag omenda kagiwacho ni thoth omenda ma igolo mar konyo rowere ok chopnegi. Rowere go manobago romo margi kar romo mar Mama Grace wacho ni okanegi yie ni tiyo kodgi e yo marach ahinya to kinde ma jotelo bago ng'anyo kagiwacho ni mane yo maginyalo kelo godo lokruok. En gima lit ahinya kendo gima chuny lit kabisa ni wan youth wan mowuok kodhi street, wan youth wan modwaro tije, to kochopo sach go kura to kwawuok oko mondo ago kura. Kana oyaw mondo ji register for to be a voter, youth ok no wuok oko. Wadwaro nang'o joma youth? Koro gisani the only option ma wan go nyakwa wuok oko kaka joma tindo mondo wadwa ndikre uru kaka jogo kura mondo kochopo 2027 to we have that energy and synergy to vote whom we want. Gik minyalo timne youth ng'eny jodalawa. Nitiere nyaka youth fund masani obedo devolved to the county. Ada kwayo His Excellency the President pesa gi nitiere, ing'eni pile pile joma ni but jatelo tend to not nyiso jatelo adieri. Pesa gi chopo piny ka but to pockets of a few. I know with your guidance, I know with your intervening, wadhi bedo ni wanyalo yude gigi mondo yudhe wagi. Nitiere jomosomo mokalo mbalariany, nitiere jomogik e form 4, nitiere jomogik e class 8, gima jogi te nyalo timo kopo ni ok wanyamiyo gi tije wate Mr. President. Waket pesa ni mondo bed mayom mar yude mondo yudi oyawe godo endni. E paw tuke ni kocha Ruben Amorim oyudo fuong'ruok tok klab mar Manchester United, leo klab mar